Agoyo ne Nyasachwa erokamano kuom ng'wono motimo mondo wachak warad kodi jahera mar Lolwe TV okinyini. O iluonga Reverend Ayub Ouko, awuod Nyakach Kandaria. Ajaneno ni Yesu waro ng'ato chango to pong'o kod teko mar maler. Okinyini Nyasaye gi ng'wonone otima tung' mondo awuo kodi kuom wach mondiki. O Som koda e kitabu mar Isaya. Som koda kitabu mar Isaya o 26 abiro somo 17 matindo nyaka 18 kende. O kitabu mar Isaya 26 matindo tindo 17 nyaka 18 kende. Mumb Nyasaye wacho niya, kaka dhako man gi ich ma chieng' nyuolne osechopo machiegni, muoch kaye mi oywak ka litne, e kaka wasebedo e nyimi, a Jehova, wasebedo gi ich, muoch osekayowa machal kaka jomonyuolo yamo. Ok wasetimo gimoro magolo chandruok e piny, kata joma dak ei piny ok osepodho. Walam. Wagoyoni erokamano Nyasaye maduong' Ruodh Muma achiel mar apar mar polo. Wapuoyi, wawali ka wating'o nyingi malo. Mipimo kodi pok oyudi Nyasaye maduong'. Okinyini iseketo chwo gi mon piny gi jodongo Nyasaye mondo owinj kuom wach. Ia malo Nyasaye kichung' e tok wachni Malaika magi lor Nyasaye ka siro wachni. Wach ka wach mawuok e lewa, we obed konyruok, we obed chang, we obed geno. Nyasaye ne ng'ato kod ng'ato mobedo piny sani. Alami ka yie ni isetimo e nying loch mar Yesu Kristo. Amen. O awacho ni luonga Reverend Taibo Uko, awuod Nyakach kamoro ni Kandaria, e ajal mowar ma Nyasaye notimone ng'wono mar warruok asto oketo gimiluongo ni Roho Maler kuoma. Roho Malerno omiya mich madwa timo sani. Alemo kod kanisa miluongo St. Meshak Fellowship Church, an e piny Nairobi. Kanye ma wayale Yesu. Okinyini ang'eyo ni Nyasaye gi ng'wonone ose eh, a malo ne ng'ato kod ng'ato ma neno gweth mokinyini kendo Nyasaye no onego yaw paro gi chuny kod winjoni mondo wach midwa wuoye sani obed ni konyruok. O asomo kuom Muma wach e kitabu mar Isaya 26 matindo 17 nyaka 18. Thoro iye ma Roho Maler chuna mondo awuoye kodi iluongo ni nyuolo yamo. Mano e wach ma adwa nawuoye dakika manok mondo alam kodi janeno mar Lolwe. Owach masomo e Isaya en wach manondik e kinde Muma ka Roho Maler wuoyo gi Isaya mano janabi to oneno weche moko e yor fweny. Wacho ni e kindeno oganda Israel chunygi noweyo Nyasaye. Ndo gin joma ne wuotho to bang' thuolo manok to wigi wil. Gimomiyo mano ne timore, ne giwuotho gi Nyasaye mar Musa mane owuoyo gi Musa to wigi ne wil ka Nyasaye osekalo kodgi ondamo achiel kaluwore kamano. O wacho ni kindeno notundo sa ma Nyasaye nochalo ka gima oweyo oganda Israel. Kendo sa ka sa mane mbi gi nyalo kod teko mar Nyasachwa ne weyo oganda Israel, lweny ne logi kendo chandruok gi kionko ne gore kuomgi. Sama Nyasaye nogolo tiyene kuom oganda Israel mologi kod wasikgi kendo gineno chandruok malit, to wang' gi paro Nyasaye. mar singruok, Ruodh Kerubi, Nyasach Serafino, giparo ka gin kama tek, ka wach ologi, ka lweny pek, to wang' giparo Nyasayeno. Wacho ni sama ne giparo Nyasaye, kama somo 17, o wacho niya, kaka dhako man gi ich machiegni nyuol, chieng' nyuolne osechopo machiegni, muoch kaye mi oywak ka litne, e kaka wasebedo e nyimi, a Jehova. A oganda Israel nopimore gi ng'ama miyo kata dhako ma sane mar nyuol osekiyo machiegni. Ndo muoch kaye ka litne kendo ywak ka sane oromo. O sama dhakono muoch kaeno en gi geno ni tok muoch obiro nyuolo nyathi kendo nyathino biro bedo ne geno e tok muoch. Oganda Israel wacho ni wachalo gi dhako ma muoch kayo ka sane mar nyuol ochopo. To mak mana sama dhakono onyuol 18, wasebedo gi ich, muoch osekayowa, wachalo kaka joma joma onyuolo yamo. Ok wasetimo gimoro magolo wichkuot e piny. Sama oganda Israel ne pimore gi dhako ma muoch kayo kendo kodhi e labor ward to ok onyuolo nyathi, ang'o matimore? Oganda Israel nochalo ka jok ma gima ber mane gigeno ne ok ginyalo yudo. Gibedo gi muoch, gibedo gi chandruok, gibedo gi geno, to bang' gik moko duto te onge gima giyudo. Israel onge, we awuo kodi, jal mobedo piny mondo owinj wach miwuoye sani. Nikech wach Nyasaye dwaro fwenyruok mar Roho Maler molimo chuny ng'ato gi pache, to wang' oyawo winjoni. Jal ma winjo ne oter nyangu, ma winjo kuom teko mar Roho Maler. Wan gi ji okinyini machalo dhako mayach ma sani oseromo mondo okonyre, to kodhi e labor ward ko oseng'iewne besen kod tawel gi gik moko duto te madwarore, a to dhakoni dhi to nyuolo yamo, gimonyuolo onge, oduogo gi besen nono kokete wiye. En wich kuot ne family no, en wich kuot ne wuon ode. E kinde mang'eny mon osedhi nyuol tiyudo ni moko nigi awi marach, giweyo nyithindo e osuptal to giduogo nono gi ndowo e wigi ka wich kuot oologi, remo rumo, gin gi chandruok gi kionko mar nyuolo yamo. Kawuono wan gi ji mosebedo kod visions madongo, kendo wan gi ji mosebedo gi programs gi plans ma gipango gik monego gitim, kendo gima wuoro ni obedo jal ma en higa ka higa obedo piny mondik programs, plans gi gik modwa timo e higa kachakore. Gima jalni ok ong'eyo ni kaka plande gi gik manopango higa mokalo samoro obedo dichwo ma wuod dhako en gi program maler higa ka higa opango gige to chalo dhako modhi nyuol to nyuolo yamo gima time diere kendo pod okia nyaka sani en jal machano samoro mondo odhi ogedi e higa kama owacho ni dwe mar aboro Kayudo misara to an adhi mondo agedi. Onge wach, mano ber abera. Kendo sama opangogi to vision duong', kendo en gi geno ni gino dhi timore. Wan gi jal mapango. Samoro sama wuoye ni nitie dichuo modak gi nyar ng'ato gowi, odak kode loan. Osepango nyaka gi chiege kobedo piny ni koromo dwe mar aboro, kech thoth mon kata thoth chwo ohero nyombo dwe mar aboro gi dwe mar 12. Osechane kendo program ber. To en gima sama owuoye ni higni 4 okalo kata 3, ka en gima ipango to go yamo. Gima time okia. Okia wasigu mane tok plan moketo. Wan gi mon mapango kamoro en e chama opango maber e an to higa ni kayudo chama dwe mar 3 kata 4 ma wantie ni tan ne otundo en monego oyudi. Adwa chako ala mondo amba atime business kaka mon wetena. Kwecho ola, nyiero ola, ajaro ola. Mano ber tundo moyud pesa e lwete. To mak mana gik mane ochano ni mondo onego otim matimore kata achiel onge. Wasigu biro to thalo pesa e lwete. Sechego koka tuo donjo. Sechego koka liel obiro. Sechego koka wach moro mar kiragi, wach magalagala, thalo pesa ni malal gi pesa ni mero ka gik mopango ohala mane odwa yawo ok oyawo kata achiel. Wang'e ang' yepo ka pesa oserumo e lwete odong' kaka ne en. Gino nyuolo yamo. Kawuono wan gi ji ma samoro osepango gik mang'eny monego otim adier to tame. Gima time okia gimobedo e tok wachni no. Program ka program mopango onge mawuokne. Gigo nyuolo yamo, gigo go yamo, gigo kuogne. Okia gima time nyaka sani. Oganda Israel wang' obedo piny. Ka weche tek, gineno adier ka geno mane gin go, geno nonyuolo yamo, to wang' gipimore gi dhako mayach ma sane oromo mar nyuol. Kodhi mondo onyuol nyathi to nyuolo yamo. Ji manye nene, manye neno ka gima oyach, joma nye nene ka gima okelo geno e dalano, joma nonene kowuok kodhi konyore neno kuduogo nono. Gima dhiero ji, gima kelo wich kuot, samoro osewuo kuomi dichuo higa ka higa moro ikendo mon dhi, gima riembo mon gi kia nyiso nang'o? Satan odagi, odwa ni nyuol yamo, odwa ni kari odog piny, odwa ni dong' gi wich kuot, odwa ni dong' chien, odwa ni dong' gi nyiero, odwa ni dong' ka piny ochami, odwa ni dong' kamano. Mano e gima Satan dwaro. Wawuo kodi okinyi ka Ruth okela. Akia wach kamoro ipango. Isepange higni mang'eny dichuo. Isepange mondo itime, mak mana ni wasigu be pange kodi. Sama ipange to jachien ong'eyo. Nong'eyo tarik miketo ne moketo mare. Owacho ni onge wach kata opango. To wan kode rada ok notim. Jachien ong'eyo chon. Kendo ginyiero kama gipange. Gipango to imbi pango. Wach nosetami mondo iwuogie. Isenyuolo yamo. Wang' Israel wacho ni wasechalo dhako ma sani oromo mar konyruok, kendo sama sano oromo inyalo we ni ber ber kata jachien bopangoni, kata ibed nyathi matin ma nyako ma rawera, samoro chunyi osegombo moro ni itimo skul mitimo form 4 onego idhi e college, sasa mipango ma sa oromo to gino ok timre. Jachien dwa ni mondo ogoli oko e reru, kata in mana nyako mosemanyo ode, to sasa mirado gi wuod ng'ato to gino ok wuogni maber. Samoro kuchako to uchako maber, sama itajo wach kend tiweyi, mano e gima timore ni ginino gino nyuolo yamo. Onge gima wuok ni maber. Kawuono gokinyi akia gima ng'ato pango, akia gima otamo ng'ato momiyo ok onyal mako vision ne mawuog ne maber. Programs te mopango, wasigu miyo nyuolo yamo, wasigu miyo gigo go yamo, wasigu miyo gigo go lwanda, wasigu miyo odong' gi wich kuot, wasigu miyo odong' kamano. Wan gi Yesu okinyi ma jateko. Ok ang'eyo wach mineno ka tek kech wan nyaka gi mon ma wasigo tamo en ka gipango ni higani gidwa nyathi to wasigu golo nyathino ang'o matimore obuogo omiskari mano e gima wasigu dwaro mondo kare odong piny wan nyaka gi nyiri ma sama oyudo dichuo gidhi dweche ariyo adek atiriembe en wasigu okete ni higa ka higa onyalo tede miere ang'wen kata abich idwa noba kamano samoro wan gi wiye mag choke mag wagokni marangagi kanyo gimenegi ba kamano gik mane gipango nego yamo gik mane gipango ne okuognegi gik mane gipango jachien bende pango kodgi ato gino sande kata sama wuoyeni gino mae kwe ng'ato ang'ata moyudo to weye Wawuo kodi sani. Nitie Nyasaye mar nyalo mar teko. Nyasaye mane owano oganda Israel malo. Sama ne gifwenyo ni gik moko ok dhinegi maber. Sama ne gifwenyo ni teko mar Nyasaye owegi. Sama ne gifwenyo ni nyalo mar Nyasaye osewuok kuomgi, ne giringo gidok ir Nyasayeno. Kata in pok odeko, ng'ato nyalo dok e chunye mapenje to ang'o matima kech wan gi ji mowuok e rangeye ma jachien ogo e tike jek onge ng'ama nyo osepango gimoro motimore samoro wuoyi maduong' notemo pango nodwa gonyo dhok odhi onyombi en mana jali oyude ka nowuok mondo odhi onyombi gino ne ok otimore ne koro samoro jowuoyi modong' be pango kuog maber jachien nonindo kode maram duong' odog ne Yesu simba jateko wawuo kodi kuom nyalo mar teko kawuono ka wang'ni dog e chunyi iye dipenje to ang'o matimore gimoro amora mipango kuogni ijal ma ape rach ijal ma chamo pi wang'e winja dhako kata inyuolo nyithindo to kisoni chamo kapok ginyunyo gidhi e liel ka sa gi podi gima timore niya inyuolo yamo jachien ong'eyo ni ka nyithindogo odongo taya biro liel e dalani kanyo wasigu ong'eyo ni nyithindo kowenegi thuolo to biro ting'o kari malo omiyo gipango chon mondo in gi kik wuogi gipango ni chon mondo kari odong' piny gipango ni chon mondo dala odong' gunda gipango ni chon Nyasaye nitie okinyini. Ok ang'eyo wach mineno ni tek. Iwinjo kata ipuro to in ma puothi tho. Jirende gi keya keya moko ok okom kata gi manyiwa to gin gikeyo magi ok jachien odagi ni ok inyal yudo gir lweti kata tich emimanyo ma ji ikawo in ok kawi samoro in gi papers maber monego iti to jachien odagi omako vision mari kech ong'e niya sama wang' iyudo tich tibiro ting'ori malo ngimani biro lokore mano e gima jachien ok dwa in odwa ni itho e dhier kech en dala mima en dala siko mano dala tok maonge ber mano osene kanyo mano ema jachien dwaro wan gi Yesu Nyarombo, wan gi Yesu Misinga, wan gi Yesu Atila Ruodh Muma, wan gi Yesu bado timo chuma, wan gi Yesu jaduong' ma jodongo mabiro chomo wasiguno tir, kata oyware ka jwala kama, kata ong'ong'o nie rangano, kata othiano ka Farao. Yesu jateko, jal mane owaro piny gi remo, en kende man gi teko mar golo gima timino, kata en sasia mane obayo toki mamiyo gik moko ruoreni mamiyo gigi ok dhi maber yesu jateko nitie iwinjo nade en ang'o matek kata nowuo e toki mowach ni in ok idhi ka tedo nyako winja maber wan gi jawil nying ji iluongo wila go ratego. Jal mane owilo nying Anano, kata in onyalo timoni. Nowilo nying Sara moluonge min ji, kata marino pok okwamo. Ka wang' ifwenyo ni gigigo nyuolo yamo, ka wang' ifwenyo ni wasigu dwaro duoki piny, ka wang' ifwenyo ni Satan nobiro ketho kwalo ato negi. Wan gi Yesu jal mane obiro mondo okel ngima, kata obed mana tuo jaduong' moseyware kodi, oidho kodi ondamo kondamo, osechamo pesa, samoro en gima moseusne lowo, en gima osechamo dhok, en gima osedhi gi dala bathe, en gima dwaro thirno makanyo, en tuo modhi nyalandre, samoro imanye ok yude. Kawuono wan gi wuon chang, iluongo Yesu jateko, en kende kende manodhi e Kalvari. Kata rembe chwer kama, wacho ni duto rumo, kata marino, kata en e ondhudho iye, kata en e chogo, kata omako mana obwongo, kata obed tuo mar kansa, kata nyinge lich ji oluore. Wan gi Yesu jachang, wan gi wuon chang, jal mane odhi e Kalvari boka 39 mane ochwado jowar boka ka boka ne chango tuo ka tuo mari no ok inyal tame. Yesu ema onego iyudi ka wang'ni yaw chunyi okinyi ni masani wach niya, an ema gik mapango, an ema tuo chaya, an ema dhier ochaya, an ema gik moko wuok na ataro. Yesu nitie, Yesu nitie. Jarombo dwari okinyni. Ang'o mipango? Ang'o mineno kipango? To wasigu tami. Iwinjo dichwo kata oketi in ji nyieri nikech samoro nisomo to jochiende otami e tich. In imanyo tich ma samoro manyo tich no oselokore tich ma samoro ichalo ng'ama lose hope nikech manyo tich oli. Jok mane isomogo te osendiki, in kari odong' oling' thi, ng'ama wuoye onge. Iwinjo kawuono nitie Nyasaye manyalo timoni ng'wono. Kata ipango mana gedo misetong'o yien mochwaki, samoro iseng'iewo mabati midok iuso, samoro sama iting'o wiyi ni mondo itim giri moro, koka wasigu kelo gimoro mondo oriwre e nyimi, nitie Nyasaye manyalo timoni ng'wono. Oganda Israel noparo ma giwacho niya, wachalo dhako ma kodhi kar konyruok, samoro muoch osekaye ka sani otundo to onyuolo yamo. Samoro in bende sani kotundo to inyuolo yamo, sani kotundo to wasigu riwo, sani kotundo to tuo biro, sani kotundo to gimoro marach biro riwo e nyimi kanyo. Ok ine gima ber minyalo mako e lweti kawuono gokinyi. Wach en achiel, ka ng'ato oyiero Yesu jateko mar Kalvari no, ka ng'ato oyiero Yesu nyarombo Nyasaye no, ka ng'ato oyiero Yesu akida ma jolweny, ka ng'ato oyiero Yesu en kende kende ema en gi dwoko. Ok odewore ni ji osewuoyo marom nade, ok odewore dhako kata nyiero duong', kata ibed chi liel, gik moko timoreni magalagala, samoro mailo kama ichom onge, ithagori gi nyithindo, chwori maram nosechamo chon, samoro notemo mondo oting' dalano malo, to wasigu noa malo motieke chon, nikech nong'eyo vision ma kamoro ne en go, nong'eyo atoa modhiye, miyo jachigi nomake morwake e bwo maram. Idong' kithagori gi nyithindo chi liel. We anyisi niya, wan gi Nyasaye ma chwor mond liete, wan gi Nyasaye ma wuon nyithind kiye, kata skul fee ma onge, Nyasachwa wuon fedha gi dhahabu, nyithindogo biro somo e nying Yesu Kristo jateko. Nyasaye biro kelo pesa, nyithindogo biro dhi sikul. Yie yie kuom Yesu, kaw geno ni te, keta keta kuom jateko, onge wach matek manyalo tame. Here matek, here gimineno ka tek, kata iyalo kes ma pesa ni orumo te, iwinjo kata tuo do ochayi moketi piny, ijal migolo tidwoko, gima ber minyalo neno onge. We awuo kodi kawuono, wan gi Nyasaye manyalo kechi kendo onge gima nosetame. Okinyi ni akia gimineno kipango to ok wuogi, gigi te nyuolo yamo, kata skul emichake tineno ka chunyi aye. Samoro nyithindo nipuonjo makonyi achiel onge, kata achiel onge jaduong'. Mama, samoro isewuoyo kuom nyiri miwacho to dak uyude kereu, jachien odagi ni in onge dhiang' minyalo nyiedho mar nyari. Kawuono wan gi Nyasaye ma jalok wich kuot, wan gi Nyasaye ma jalok dhoch, kata jolamo osechami. Nyasaye nitie manyalo mako badi kendo. Nyasaye nitie manyalo. E higani mama, nyakine ka Nyasaye ting'o dala malo. E higani jaduong', nyakine ono kod were mar Nyasaye maduong' mar kerubi manoa ne oganda Israel malo. Walam Nyasaye maduong', jateko mar Kalvari. Nyasaye maduong' mar ambi, asepuoya wale amiyo nyingi duong'. Onge jal mipimigo Nyasacha. Amalo Nyasaye ne dhakoni, ne chi liel maywak, gik moko temo pango timo, onge mawuok ne kata achiel. Chiende otamore omako gige. Nyasaye maduong' mar nyalo, an e dichwo ni malo. Nyasaye madwa gedo to wasigo tame, samoro dwa dhi nyombo to wasigo tame, samoro dwa nobed gi ng'etne to wasigo tame, mako gige kopango to gigo go yamo. Kawuono ni Nyasaye ne dhakoni ma wich kuto olo midwa medne nyieke nikech Satan omako iye matek, tame ok onyal neno nyathi, samoro nyuol to nyithinde tho. Nyasaye maduong' ane dhakoni malo, ipar dalani japuonj, pare jatuo monindo piny otieno mar midekreni kama rame no kako mako Nyasaye timne ng'wono sani kokalo kuom remo mar Yesu Nyarombo sechango kokalo kuom teko mar Yesu ono sechange. Erokamano ne ng'ato kod ng'ato nyaka mayalo ohala to gore piny kawuono e nying Yesu jateko wasechunge e nying Yesu ng'ama ler mar Israel ting' lolwe ting'i malo ipar director Nyasachwa nyaka samo chola japuonj timne ng'wono gi niko kelo te idara ke idara se kete lweti joyalo duto te Nyasaye mayalo e lolwe TV ka ting' gi malo riat japuonj mondo gine ng'wono ni maduong' aselamo ne ng'ato ka ng'ato nyaka mon liet gi nyithind kiye we gine ng'wono gi were maduong' we Nyasaye gimoro amora ma ng'ato chano e higani we otimrene maber we oyud duoko Nyasaye nikech in mantie ok niriambo Nyasaye kendo ok iwach miriambo. Kawuono ni asekoro awe maber kuom ng'ato kod ng'ato. Gimoro amora ma ng'ato dwaro Nyasaye yawne yo. Nyaka nyako madwaro ode Nyasaye miye kifungu mar ode sani. Itimne ng'wono sani. Awali kapuoyi kamiyo nyingi duong' nisetimo gik madongo e nying loch mar Yesu Kristo. Amen. Amen. Oh, an mana wuoyo kodu iluonga Reverend Ayub Ouko, an wuod Nyakach Kandaria, alemo kod kanisa mar St. Meshak Fellowship Church. Nyasaye ma jang'wono mondo otim ne ng'ato ka ng'ato kaka chunye dwaro. Samoro en gima isepango, higa biro, higa luoro, higa kalo, to gigi ok wuogni maber. E nying Yesu Kristo, asekoro weche madongo mondo otimreni higa mar 2021. Kata piny tek, Nyasachwa dhi kalo kodi. Nyasaye dhi miyo gimoro amora michano mondo otimreni maber. An e kanisa mar St. Meshak Fellowship Church, headquarter wa ni Kisumu, kamoro ni Polyview, kama Archbishop elect nitie, jaduong' Ernest Ogino Okuto, Nyasaye mondo ogwedhi, kod Senior Bishop Johnson Ogada, Bishop Charles Okode, kod Bishop Henry Okena, Nyasaye mondo oting'u malo, nyaka Vika John, Nyasaye mondo oting'u malo. Nyasaye mondo opar kanisa ma Kariobangi South, Kariobangi North, Juja kod Ruiru morit gowadwa osiepna Pastor Abuya ma wuod Mikaya, Nyasaye mondo ogwedhi nyakwar Nudi gi Mama Terry, Nyasaye oting'u malo. Nyasaye mondo opar kanisa ma Mombasa kama owadwa Ngachra nitie kod kanisa ma Nyakach, Nyagrongo, Kisumu, Ahero kod Orongo. Nyasaye oting'u malo nyaka nywang' malo. Nyasaye mondo otimnu ng'wono. Opar kanisa ma dalawa Bungu Dinari, oting'u malo, Vika, Canon, Sedekia Kasuku, Nyasaye mondo oting'u malo gi jodongo te gi Mama Mary, omedu ng'wono. Mama Jane Oremo, Nyasaye mondo oting'u malo dikon. Opar ji duto te gi jodolo te mag Nyakach, oting'u malo gi jodolo te mag St. Meshak. Opar owadwa Dana Buto morito Bungu, Nyasaye mondo otimnu ng'wono. O Nyasachwa no otim ne ng'ato ka ng'ato ng'wono, wachak warad chieng' wuok tich manyien. Ang'eyo ni nitie wasumbi Nyasaye ma Nyasaye owiro kendo Nyasaye timonwa ng'wono. Waneno gik madongo ma Nyasaye timo kendo kokalo kuom lewa awinjo ka Nyasaye tiyo kendo simbe ayudo ni Nyasaye timo gik madongo. Nyasaye mondo opar David Okungu mano wuod Alara dichuo mong'eyo jodolo kaka rwakore. Nyasaye oting'i malo dichuo kod kijana mane otimo klas 8. Nyasaye mondo omi okal penj. Nyasaye opar mama kamoro amora ma untie oting'u malo. Wachak warad kodi chieng' wuok tich saa 12 nyaka 12:30. King'iyo piny kanyo nembni ga nitie 0727 38 5424 0727 385424 namba na mar Airtel en 0734 434 156. Nyasaye mondo otimnwa ng'wono, ochak warad kodi chieng' wuok tich mabiro saa 12 nyaka 12:30. Shalom, shalom, shalom. Ating'o bada, ranyisi mar surrender. Achiwo chunya duto.